Baba Raila Amolo Odinga, Wakenya wana shida. Wakenya wanateseka. Ruto ananyanyasa Wakenya. Kuna shida pande zote. Hata wanatoka wajumbe wengine wanasema ati yao ndio wanakupatia AU chairperson. Niwaulize Wakenya, yule Kimani Ichung'wah anapiga kura AUC? Huyo ni mtu bure ama sio bure? Na Rais Ruto apatie tu Raila Amolo Odinga kura yake ngapi? Kama Mkenya, na Raila kama Mkenya mwenzake. Na kama hataki hatuwezi mbembeleza. Akae na hiyo kura yake. Kwa sababu huyu Raila Amolo Odinga ako na enough connections hii Afrika. Na sisi tukibembelezana kila wakati ndio upuzi mingi inatutokezea. Na Raila Amolo Odinga tunaumia. Kuna ushuru inakuja hapa mbele. Na hii ushuru inaumiza watu. Ukiweka avocado kwa boma ni ushuru. Ukiwa na kuku ni ushuru. Ukiwa na mayai ni ushuru. Ukiwa na gari ni ushuru. Saizi sasa wameleta kwa mkate ni ushuru. Baba, kabla hujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu. Ero urukamano. Aya, asante sana mheshimiwa. Bimos. Wadhimi bishop or cardinal. Bimos. Wadhimi bishop. Bimos. Aya. Aya, ero urukamano nyikwa Ramogi. Untie. Uchiek. Towil. Ero urukamano kabisa. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wa mama mwe. Ero urukamano maduong kabisa. Joseme amor kawuono kachopo ka. To adwa mana wacho weche matin e wach dala, kasta wach weche mantie oko dala, kasta tiek wach. Donge kamano? Koro mokwongo, nyikwa Ramogi, anakwayo ni e dala waka. Wariure uru. Wanyama na dhie lweny, kwan gimoradi? Achiel. Nyikwa Ramogi, onagi matin moriwore ber moingo onagi mang'eny mokere. Wan kako onagi ochawa kabisa e Kenya ka. Nitindi wacho mana ni wan kako onagi onge gimwanya yudo. Ni wan kako onagi wan wanyama na mayo jimon. Mano be en adiera yawa. Koro onagi wariure uru under ODM. To under ODM wantiere gi baba wa miluongo ni Raila Amolo Odinga. Mae baba wa. To baba ine yiendwa. Ine yath mwalwero. Seche mwaonge ot, walwero badi, wagero godo ot. Seche makech kayowa, in mimiyo olemo, mwachamo. Seche makoth chwe, ine mwabuoke tiendi. Seche mwatuo, ine mwang'wedo iti, wabudo, wamodho, twachango. Emomiyo wamakre uru etie baba Raila Amolo Odinga. To baba walamo ni Nyasaye, Ruoth malo mantie malo, obongo nyakalaga, mondo konyi. Mondo mi yude AU ni, AUC chairperson. To baba katakidhi AU in podine wuonwa. Dala ka pod wantie mane tiendi. Seche ma baba intie kucho ang'eni wadhi dong marach kabisa. Wadhi dong kwan duk. To wadhi dong e mudho. To baba seche ma ruoth oyie midhi malo. Pod piny ka miwa mana direction kaka baba wa. To seche mintiere malo AU. Mbadi no wacho ni cardinals ginadi? Adek. To seche miwe dala baba, ka dala duong, ODM ka iye duong mok nyarit gi cardinals adek kende. An benda dhi chwal rambele kanyo kaka cardinal mar 4.
Koro ODM dhi bedo gi cardinals adi? Dong uyiego. Kadhi e wach mar ariyo. Junet muneno kani. Junet ni notho gi baba yawa. Kanwa campaign e piny mangima. Junet ni ema ne timo gimoro amora. Junet ni dino lose kata position ne Suna East kae. Nikech tich